matindo kata mediere kata madongo mondo mi giyud kaka ginyalo kawo mwandu gi to gitere pinje mamoko mayot nikech sani neno ka Egypt to invest so much in the trade digitization. Sani ng'eni kata products mancha nigolo China, sani Egypt maloso. King'iyo kata mana construction materials, tie ng'eny ji ok igol China. Igolo mana Egypt ka nikech gi enjoy under commerce platform. To wan wadwa enjoy ang'o ni koro ni wan wadwa bedo import nation. Ka romo ni dhi mbele to jowala mana neno ka bende nyoromo kanyo mang'eny gi be ang'eyo. Onego bed ni giwuoyo mang'eni Kenya, wawinjire Kenya products, top 10 products, mwadwa tero chai, kiamo maua mago traditional, nini majino se uwe, jadi manyalo bedo gilosa, ni manyalo puro chai, tin, Kenya ka. But farms maingo matendo tindoko, how innovative can you be? Mondo mi pur njuki kar, ni njuku nyaka Malawi, eka bichop Nairobi, eka gole Nairobi, tere Kisumu, eka ng'ing'eo njuku Kisumu street, to lobe ingo do inyalo puro. How fast can we really be very innovative? Lastly, any investment is also in technology mondo mi wayud fast maturing products. Nikech traditional gik ma pod jowa pod komo kawo muda mang'eny, koth bende sani Nyasaye pimo gi ratili nikech kapod irito koth mang'eny to tiyudo koseng'adore. Koro ere kaka wanyalo invest in a lot of massive research gi technology mondo mi government to invest gi private sector bendo support government gi invest so much and development partners mondo mu waket our country to be not an import nation kata consumption market mondo wabed production market by investing so much to wang'iyo to wanyiso jopur ni look samwa chalo ni magi kothe monego pidhi kothe gi have been tried and tested gin fast maturing to productivity mar gi ni malo aiti bro yudo kako wabedo gi milongo ni surplus jo is country mora kata bede kwa mesa states gi koka ginyal bedo gi surplus then onge seche ma wabro wacho ni we are better off nikech pod wabro bedo mana begging nation nikech kuonde economies mine no mosetiyo maber go kata king'iyo Hong Kong ing'iyo Denmark I can mention many king'iyo gi mosebedo maber kata mana kichumi ma sustainable ma thrive ma create employment for their youth and women mamiyo ji okichandre reduce weche matindo tindo mag koko kata kuoge gin countries mose invest in technology ma yudo kata ken farming we have mechanized farming o ki traditional one ma pore dwadhi puro tiketo kodhi moro migolo nyadero ni ka chieng' wuok one week osenegete you lose hope koro magi gik monego beni watimo to government okony ji on storage facilities get nitie gima bende ka affect commerce states post harvest losses ng'eny countries the 1 month ago na Zambia I took time at their farms kineno kaka gitimo sani government or invest on storage facilities tieni golo gik moko titero facilities go koro mondo okagi kethre kata ken rech jo Israel sani kopo ni kata komesa ka rech kende kopo ni neno ma ji sani timo caging ni ka wanyalo yudo ni obedo improve en gima nyalo konyo komesa states mok ni rech wachako gole pinje maoko then away storage facilities to gima nyaka bende wachak wang'i so much en gima na common user facilities Joyce ema kopo ni commerce states including Kenya or investing tibro yudo ka inyalo loso mwandu ni wawinjo ka minister kagwe Lee minister for trade bene wuoye weche mag value addition diangi team value addition namo to nyi puro eka chie ionge gi pesa ni penyi ikawo loan to loan no bende interest bende ni malo machines ok nyal ng'iewo koro gima nyalo konyo countries wa commerce states and investing in common user facilities tirani kokete kaka Siaya kacha itingo girigo lo unja titero kacha gimomiyo ni common user facility titero ni juala ni kanyo gik mamoko ko karatas gene ko government county government ose invest imedo itimo value addition itinge idhi online nyathini moro manyoti ko form 4 kata motingo university moni online marketing iwinjo ni gini dwarore lower Uganda kata lower Eastern kata mana Southern Sudan kata idware mana Somalia tikao itero ken makami ni puro yiendi tiloso makama ber tisetimo value addition week timo grading inyalo gole titere ti use
Mogadishu, and you get a lot of money. So common user facilities nyaka komesa or design a mechanism magidwa keto goni to ere kakinyalo tim mondo mi countries wa obed competitive. Gima pod walak jo is and competitiveness in our countries. Competitiveness is very low. Then on non-tariff barriers, onego wa strengthen trade monitoring system. Trade monitoring system